Paro ni make sense, ha? Ingeni Kenya ka nitiere gik moko ma king'iyo ka ng'ato timo. Te ipenjori ni to ng'ani kao jo Kenya ka jo mofuwo koso otimo gigi nekech okao advantage nekech mokwongo ker ne ok explain ne jo Kenya ni to ang'o momiyo no dismiss the entire cabinet in the first place. Nekech ki dismiss cabinet mari kata jogini igologi riembogi. Nyiso niya nitie gimomiyo itimo mano. Ok itimo mano nikech jo Kenya ne protest. Maybe protest can be a reason, nyalo bedo gimomiyo. Lakini imbe in your assessment kaka in koro ker mar Kenya. Ei cabinet gima ne in gogi. Ng'a mineno ni ok ti monego be ni iriembo tiwilo ikelo mamoko. Lakini en obiro to somo no price to wacho ni dissolve cabinet. Kose dissolve cabinet. Pok wanene media, pok waneno kamora mora, pok waneno kata mana cabinet secretary moringo dhie court mowacho ni en ofeel ni he was unfairly dismissed. Iwinjo. Koro will some time to chako duogo to somo no kendo another list of 10 cabinet secretary plus AG. Gima wanyalo penjo ker kata gibo miyo joma tindo koro ineno ka pod dhi mbele gi ng'anyo en niya. Sama no dismiss cabinet secretaries. Reason ne nango. To samo duogo apargi. Reason ne nango. To kaniti benitie gimora mora cabinet secretary ya apar moduogi benitie mora mane o complain kata mano dhi koto wacho ni I feel ni I was fairly dismissed onego koro mondo timre nade mondo winji wakana mondo duoka. Magi gik moko timre. Emo mi neno ka pod joma tindo feel ni ya. Wan gaga joma tindo pod feel ni ker tugo gi pacho. Ker is not prepared. Ok en e kiwango mar winjo gima wadwaro kaka joma tindo mondo Kenya losre. Joyce, ingeni anyalo nyisi nikech wan ingeni samoro kwatimo gik moko to kwatim gik moko ne watimo. Watimo gik moko ka wasetimo nonro, waseng'iyo gik momiyo gigi timore. And Karoli no nyisi ni joma tindo kaka wan sani ok wan kaka joma chon. Ma inyalo nyiso gimoro to gidhi adhiya gikawo gino kaka inyiso gino gidhi ot. Gimomiyo ker oduoko for example Aden Duale a defense. Sani kiwuoyo gi ng'ata mane defense at whatever level. Ibo nyisi ni tenders mang'eny e defense Aden Duale matimo to proxy mag ker matimo tenders. Ko onge kaka no nyalo wilo Aden Duale okel ng'ama chielo nikech interest ne kaka president to gi Aden Duale no ni lies on Aden Duale. Mago gik mwang'e. King'iyo kata mana recruitment mano timre last KDF. Ibro neno disparities mantie. Ko wan gimo wadwa kaka joma tindo, wan ok wadwa ng'iyo about tribe kata kama ng'ato yae. Wan gimo wadwaro en competency. Competency e department mora mokete ng'ato. Ana mane momiyo no penje kata express. No penje ni to in moko ben be ka wikete minister Marosi. Moko men is a lawyer. Huh? Ang'o mika wa lawyer? Titiri roads. Penjo bende nyalo bedo ni nyaka sani koro wang'e ni e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka oyiero jotend migepe. Oseng'ise ni ong'iane face of Kenya. Matene no yier ji kowuok e oganda dhoudi mopogore opogore. Mano bende ng'iyo kosi ni dwaro mana jogo mantiere kod lony kata competence. Koso nego bende ng'iyo gigite. The moment mo ng'iyo competency. Nyiso ni ok wadhi bedo biased jok mwayiero because ok wadhi wacho ni kikuche kaka koro waneno governor moro ma Nyeri obire one of the media stations so wacho ni nyaka to migi slots mag cabinets aberio. Ingeni some of those sentiments be mamiyo ga samoro iwang kabisa Joyce nikech ok inyalo wacho ni a country manigi almost 50 tribes ni kastibire e media tiwacho ni uni nyaka miu slots aboro. Imiu kaka ng'a? Kwani nyiso ni nitie jomoko ma jo Kenya maloyo jo Kenya mamoko. Cabinet slots gina paga chia. To you already wacho ni miu aboro. Ko nyiso ni the remaining 13 ema koro jomoko pogi. So gima wacho kaka joma tindo enia.
ka parliament nyalo winjo gima wawacho to parliament odhiyo to mana kaka wadwo penjo kindiki odwoke sama ne kindiko bedo dismissed ji no tho ikwanyo bodies mana mkoro kwa jenga kujocho aya nitire jomolal nyaka sani in developed countries kata countries mangi well working systems kata lal mar ng'ata chiel kende miyo minister resign be ok nyiso bo korit kana ni nyise ni ng'eni ng'ane ng'ano lalo dego bende o resign lal mar ng'ata chiel moko nyalo explain kuma dhi o resign waseneno kata prime minister ma Britain no resign just because a bill did not pass ko wan ma Kenya kama ji otho ji 50 but minister pod wange teka pod embena ena kanyo and explanation munyalo chiwo en ni kia ingeni gino no chakre 2022 kasto gikawo ginene formations moko kanyo to gibiro go ni ngato no chako ginego chiege kasto nego ngama chielo penjo mo penjo ni Joyce kawuono kata in kanegi kadin jaoda ta negi ifani nyalo ka 1 month kapok nyudalo wuok kamanyi kata you don't have your best friend manyalo manyi after 2 weeks kapok wuok kodi kasto ngato biro owene wafuo one generations moko mokalo ka no nyiso wane ngani no chako ginego jaode 2022 ko senego ji for some things moko to joge te onge ngamusi wuoga kata ni penjo ni to ngane cha na wuoyo gago sani tinde ukawije kae no dhi kanye kasto gidhie police station kasto police chako investigation to giningere so what I'm saying is we have crooks one gi jok moko ma do not even deserve to be in government kendo wanyiso president ni one we don't care nyiso gimo nyiso wane kia ingeni nitiere Kenya is bigger than we don't care what we care about is what is the future of Kenya going forward Tom duku ka duke twako kinyi makawuono wange ni nyaka sani moko kuom gigo makoro wanyalo wacho ni nonyayo ichwang mano maro jende en ko tudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto no yiero tielo mokwongo mago maga jotend migepe pacho ka ji 11 to wangeyo ni kata bedo ni jomoko wacho ni ji 6 ma yande oseyieri mane nitiere